Taenya timo mos ne jogo mabende kichoka koda mos makende ne jalma owito ngimane. Komachielo ni sirikal oyango chako chiwo yath mar gengo landruok makute magayaki mano Lenacapavir makawuono kama en okang' mar chopo piny Kenya machiegni kod tieko chutho landruok mar kute go kochopo higa 2030 kolose nyasi mano bagi e kar od thieth mar Ruta Nairobi. Jatend migawo mar thieth Duale osingo ne Jokenya ni yadhno opuodhi e rang'iny mamalo kendo ibiro chiwe nono maonge chudo e kauntis 15 mokwongo. Sifros Okinda negiler. Gikone yath mopuodhi ne gengo kute magayaki Lenacapavir mitiyo godo nyadiriyo higa kod ibiro chak chiwo e ute thieth mowale kauntis 15 ma pacho ka. Koyango chako chiwo yedhego e nyasi mano bage kar od thieth mar Ruta Nairobi, jatend migawo mar thieth Duale oyango ni Lenacapavir opuodhi e rang'iny mamalo kendo nyiepo mare notime yo maler. Let me emphasize that this medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities and carefully evaluated by our own regulator, the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality, and its effectiveness have been thoroughly assessed. Kenyans can have confidence that this is a safe and a well-tested intervention. Jatend migawo no olero ni yadhno en okang' maduong' ma Kenya goyo e chenro mar temo tieko chutho ayaki kochopo higa mar 2030 kolero ni yadhno ibiro chiw nono maonge chudo ne joma ng'awo. In this first phase, Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. Oganda kore kwayo mondo timo winjore kod yadhno gi siem ni oken lesen mar bayalanda. Prevention is strongest when people have choices. Some may prefer daily medication. Others may choose this long-acting option. Our role as government is to expand access and empower individuals to make informed decisions about their health. It is not a license that we abandon the ways of the Lord and live in the human flesh. We still must hold on to our acts properly. We still must be on a journey that enables the country to eradicate both HIV and AIDS, but at least by 2030 to eradicate AIDS. Mokuom jogo modak kod kute magayaki mano chope nyasi no opuoyo biro mar yadhni magiwacho ni dhi kelo yot e ngimagi. And it's our hope that it will be we will be able to have enough to reach up to the to the grassroots level, not just the people who are in Nairobi. I know there are counties that have been mentioned that will be able to benefit from this. As people living with HIV, we are very committed. I know there's still a lot of confusion about Len. People think it's a cure for HIV. So I think we still have a lot of work to do. We need to talk to the community. We need to create awareness in the community to let them know that it's actually not a cure for HIV, but it is actually a prevention. Piny Kenya en achiel kuom pinje chiko mopuodhi ne chako tiyo kod Lenacapavir kamoting'o South Africa, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Eswatini, Mozambique kachiel kod Lesotho. Sifros Okinda, Ramogi TV.